Ji adek magin weg kambi mong'ere kaka Body by Design kawuono nochopo e doho ma Kibera bang' ka nodonjnegi gi ketho mar nek mar Lucy Wamboi manowito ngimane bang' kane otimne bero. Doho ng'ado ni koro gibiro dong' e rumand ka igeno ni bura mar nek no pod biro medo dhi mbele. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Bang' rem chopo e doho chieng' tich ariyo, weg kambi mong'ere kaka Body by Design matimo bero moko mag loso ber kod fuong'o ratil mar del gikone to ne ochopo e doho kawuono. Ji adek go kamoting'o Robert Maweo Mutula, George Wakaria Njoroge kod Lilian Edna Wanjiru Mwariri nodonjnegi gi ketho mar nek mar Lucy Wamboi manowito ngimane bang' ka notimne bero ka Body by Design. Ne gichopo e doho ka gidwaro mondo mi kik somnegi ketho manodonjnegi go mar nek mar Lucy Wamboi. Kaburano ne ochwali e doho mamalo. The investigating officer shall henceforth escort the applicants. Stand up, the three of you. Where is the investigating officer? Escort the petitioners to the trial court for plea as per the ruling of the court issued on 7th of November 2024. E doho no mamalo emano somie ketho mar ji adekgo, ketho mar nek mar Lucy manotimore higa mokalo dwe mar 10 ka thieth ma Body by Design ma en kambi gi giwegi ka giduto ne gitamore ketho makamano. Kaluwore gi pek mar burano, jomak burano notamore mondo mi kik wigi rambun, gino manomiyo doho ng'ado ni ibiro medi negi e rumand. The offense of manslaughter can invite up to life imprisonment. Lucy nowito ngimane bang' ka notimne bero e kar thieth ma Omnicare mantie Nairobi, ma en kar thieth mar kambi mar Body by Design. Bang' bero makamano manotimie iye tarik 16 ne ochako bedo kod midhiero kod rem magalagala, kata kamano ne giwewa modhi pacho tarik 22 dwe mar 10 higa mokalo, kamano owito e ngimane bang' ndalo machuok. Kaluwore gi nonro manotimne ringre, iye nodong' gi otuchi moko modhuro, gino manokelo tho mare. Achije adek go biro dong' e rumand nyaka kiny e kinde ma igeno ni doho biro golo ng'eto ma biro yienegi gol ge rumand kata oyo. Your client will be visitors of the Chicken prison for a day. If that is grand phone comes, till tomorrow at 2. Lydia Okeyo, Ramogi TV.